Weche pod thoth kande. Ruoth, apa ni ruoth, omienu kata ni ruoth. Gwarwen kuchocho kaponi ruoth omiyi lwedo, oyieni lwedo e gimoro. To ng'eni en gima en duond sirikal. En duond jatend piny achiel kachiel kuwuok malo. Anya paro kinde mana dhi mbalariany ka wadhi manyo help. To orwa ni nyaka ruoth magweng'u chak dhi go essay makete rubber stamp. Na mondo dala ruoth marwa ma ndege, chief ndege. Gokinyi kendo ayudo ka pod onindo. Chiwruok mano chiworego mowuok mana kar nindo mare ko pod orwako vesti ne pod oaye nindo no. Keto na mana signature no to gona rubber stamp. Gino kawuono kata ka pona nene kamoro to yok nya wuok e wiya. Koro ber manotimo no. Emomiyo koro antie kaka kawuono. Masa modi no tuo nano konyago na sei. Dine samoro kayudo loan mana somo gode mbalariany. To dikora onge ka. Gima thin mar tamruok keto ne mana nyathino lwedo e oboke mare no. Nyalo miyo ngimane kethore chuth. To ruoth nyaka ng'i nyathine, kik ong'i janyuol mar nyathine. Ong'i nyathi. To ong'i future mar nyathine. Ong'i nyathi. Nikech anya paro an kana atero oboke miwinjo wacho no. Nadhi kenda makare janyuol no kadhigo. Nikech koro macha koro an en kinda to gi ngimana. Ruoth kike kete oledhi e tich nikech en jalwet sirikal ma or kacha makaponi wuoyo to sirikal wuoyo. Inye kinde mane kaponi owachi ni onge thum mayuak e gweng'. To kata polis ok nya biro gi bonde, kata ruoth nindo matwara. Polis ok nya biro gi bonde ma gibed 100 ma giwachi ni koro goru thum achung gi bonde. Onge. Nikech oda wuok kuom ruoth. Ruoth onge bonde en mana gi nyarugane. To wach mowache dhoge kata gima ondiko gi lwete. Nigi ngufu molo kata policeman gi bonde. Ni office of the president. Man office maduong'. George, awinjo ka